en weche mege menopause mwadwan wapuonjre mondo mine obed tayari nikech ma en gima biro. Iluongo kata ni endocrine disorders. Magin chandruoge mabende biro kotenre kod ntie koro wang'e endocrine disorders kaka sukari, ntie gland mwang'eyo ka ma thyroid ma ji neno ga ahinya goita, koro ntie mege kaka mine, kaka mwadwa neno menopause, jok moko mabe chandre yudo nyithindo, aito be ntie glands moko matindo miluongo na adrenal glands, weche yowuoyi kaka testosterone mamigi nguvu. Koro weche ng'eny. Weche ng'eny sae matin. Amor mar bedo kodi e studio odiochieng' ma kawuono. Wasego mbaka kotenre kod weche mag menopause kata weche mag ria. Kata kamano kawuono wadwa ni wang'e managing, tiende ni kaka inyalo bet, kata kaka ngimani nyalo bedo maber seche ma ikori ne menopause, seche ma intiere menopause kata kisewuok e menopause. Tiende ni seche ma ikori ne wuok e ria, seche ma iwuok e ria kod tok wuok e ria, nikech ngimani nyaka pod beda maber ka wawacho ni ngima en mwandu. Ngima en mwandu. Adwa ni mondo mwang'e kaka tiji kaka daktari otudore kod twak wa mantiere godo odiochieng' ma kawuono kod gimomiyo diher mondo mi joma mine duto te nyaka wuone obed mos gi chik itgi kotenore kod twak wa ma kawuono. Nikech menopause en gima wan kaka mine, nyiri matindo onego waikre, nikech kwasechopo higni madhi 40 years and above, and kika wachine en maisha, nikech kaka hormones wa obet en ni wabobedo ni watindo, wanyiri matindo, wayudo nyithindo, aito hormones gichako dhi piny. Sama gichako dhi piny emonego bed ni ing'e kaka iikri. Yath malong'o onge, tena nan mondo ing'e ranyis mege menopause tibed ready. Tobo puonjre nyaka ni ji nyati mang'o mondo kik menopause bed matek. But benen seche moko ka isekalo madhi higni 5 or madhi 10 bang' menopause, to ranyis go dok piny, kori beda ni ngima ma kawaida. Ngima maber, nikech ngima en mwandu. Akati bed mana jaigni adi, bed jaigni 20, bed jaigni 80, ibed jaigni 70, ber ka ng'ato bedo kod ngima maber. Wago mbaka menopause, aneno ka waketo twak maber mokalo ka mak mana ni wadwa keto maino kaka ng'ato nego be ni manage. To kapok wadonjo kaka ng'ato manage menopause en ang'o, ne jogo ma samoro pok owinjo thuolo mar bedo kod twagni. Pok obedo kod thuolo mar winjo twagni. Koro menopause kata ria ena stage ma joma mine chopo ka gin higni 40 to around 51, makoro hormones chako dok piny. To sechego miyo koro ingen mwaluongo ni periods, neno malo ok bi, koro chako lal. Koro ko chako lal bi olal ni madhi dweche 12 men higa achiel, kapok inene to manin koren ng'amo wacho ni sechopo menopause. Lakini ntie ranyis ma kapok ichopo mibo neno ni koro chal ni menopause ni biro, but pod periods biro, lakini koro giyware matin. Koro idon kaka gibiro ga dwe ka dwe, ichako dum dwe achiel, koro ineno ka biro bang' dweche 2, bang' dweche 3. Seche moko koro be kata pek ne cha ok ng'eny. Koro ka nin ng'ama nya tiyo kata gi pads watch na 4 e odiochiel, ineno kitiyo gachiel to tin to yot. Koro chako dhi kochwalre nyaka obolal. Koro chieng' molal bi budh higa achiel, kore kwa bwacho ni ichopo menopause. But seche moko kapo kata ichopo makoro neno malo dok piny, to koro ibo yudri gi chandruok moko matindo, kaka in gi luya mang'eny, to luya biro sate. Wanya kata bed kaka wawuoyo ni twanene naka patwi opong'o luya mang'eny, to chakre ga e bund ing'ato kobiro malo, aito be odoka piny. Seche moko kinindo gotieno tichiew ka luya ng'eny, mago waluongo night sweats. Koro en luya magotieno, makata bed sheet ni ng'ich, lawi manindo ng'ich, nyaki wil. Jok moko yudo ka wigi barogi. Seche moko inena kata ng'ato gimwaluongo ni moods. 1 minute ober, 1 minute iye wang', iye wang' matek. Jok moko be kori neno moods be ni piny, moko wanya wacho ni gin depression. Ena piny ma onge raha mang'eny. Aito be kuma koro mine yudrega matek en koro weche bedroom, nikech piny kanyo be koro chako tuo. Koro ingen kata koyudo ni udwa romo gi jaduong' to lit, or seche moko ena ok en comfortable
comfortable kaka chon aito nindo belal e gini neno kaka mine wasiche moko kochopo onindo saa 5 kochop saa 9 to nindo serumo koro neno koro mago bo betie aito koro neno malo bolal aito koringe ni chopo menopause erokamano ahinya en gino ma ipimo ni nyalo dhi mos samoro higachiel samoro gin dweche samoro bende odhi tok higachiel kosenena higachiel kamano daktari obodhi mos jibo yware ngen del opogre aito belure gi anyuola maru ibodo jok moko chopo menopause pio jok moko nkech age ma ji chopen en around 45 51 jok moko be aseneno makalo kata 51 55 56 koro del opogre koro jok moko biude chon jok moko yude chien mateo seche ma ngato yude chon mwanyalo dendo kata ni early menopause mano ango matimore e del debe ni en genes kaka ne ochwe ngato anyuola gi kaka ni wacho ni wachakose koro early menopause entie early menopause kod entie moro maluongo ben premature menopause early menopause en koro wawondren ki yude ka higni 40 mano wacho na early lakini mwachon premature njo mayude katindo yudo kata ngin gi 30 years kanyo to menopause obiro to mago mainly jomwanene en nyiri ma maybe ogol ovaries or tong ogol ovaries chon nikech tuo or kata jomose chiedh nikech cancer nitie yedhe cancer chemotherapy mabo miyo koro ovaries giwe golo hormones aito nitie jok moko ma baby kata ochiedhe cancer moro gi radiotherapy en moro miwango ga goji koro ingen kin gi cancer moro kata kaka mar yo macho ma oko bo mi radiotherapy piny kanyo to seche moko nya affect ovaries koro yudon gi chopo premature menopause magin gik mopogore manyalo miyo ngato wuok e ria chon kata ngato wuok e ria ka seche ne pok ochopo to ntiere jomoko ma bende nyalo dhi alanda nyaka higni 60 kaka ni wach kotenre kod kaka ngima ne chal nikech dend dhano bende opogore gik mang'eny timore e del daktari e diere mag menopause ka ma bende mulo fuoni kata organs mopogore adwani mondo imulna kaka thuolo ni duto te kata chendo ni duto te kaka o affect organs mag del bende ntiere kaka o affect organs mag del ntie kaka o affect organs ok ahinya marach but ntie kaka wacho gan kisechako chopo e menopause to ntie koro organs mwangi ahinya achiel en choke nikech e choke ka seche ma hormones gi estrogen kan normal tidon choke ni otegno but kisechopo menopause to choke ni koro yot moro maluongo ni osteoporosis koro miyo egini neno ga joma koro joma dongo matin gi ywagre del lit choke ondinge lwete tiende ne seche moko inya kata wen gi wuonri tero gi hospital itimo tests mang'eny to kine gimoro tene nan kech koro choke gin weak matin aito seche moko be e chuny gi mocho ni heart nikech kichopo menopause to ntie moedel ma normal mochon cholesterol koro kisechopo menopause to kuntega cholesterol moro mok ber miluongo ni LDL gi triglycerides gichako dhi malo ka gidhi malo to koro risk mar jatuo bedo gi waluongo ni heart attack ma chunyi stopa all of a sudden to ngato tho bedo mamalo koro heart attack gi kata stroke bedo malo matin aito be koro tuoche mege pelvis ka magi yudo nich tuo mar bladder UTI mar bedo frequent aito kaka wawachon ka giromo gi jaduong to be koro weche tek moko be seche moko mwachon support ma pelvis bedo loose kore moedo ga mine moko ma od nyathicha olwar piny matin iluongo ni prolapse nikech gik moko okokasre kaka chon koro nyaka tim support moro miketo ngi ato seche moko be dhi cho oko idon koro gionge control ahinya koro seche moko kokase tipon by the time moringe cho to kata drop achiel ariyo moro owuok matin
ilero nogo maber mokalo en mana ni da duoko erokamano kade wanyalo yudo picha kaka mar pelvis mondo mi oganda waone ni seche ma iwacho ni nitiere fuoni makoro bedo loose kata mabedo mombekni to gin fuoni machalo nade to seche mobedo loose obedo loose ka en kanye ka ngomo timore kod support mani wacho cha mabedo wabodonje bange matin wakawiyo to kwaduogo to kanye mwabro chako godo ka wayudo picha no mar pinyich daglach kaka ochala kod weche makamago mondo mi oganda wa one picha to giwinjo duondi to wapuonjore mondo mwayud kod konyruok makende nyaka kamwagi keno iyuda chela ria deki kwanya chela ria dek daktari wacho ni oken tuo omiyo kiki par ni mano en tuo bende kiki nind piny ni koro ituo oyo owacho ni en ngima en life en gima nyaka timre ne mine duto te kati bed nyathi manyako maja dueche ibed nyathi manyako maja higni 10 kata 30 kata 40 en gima kanya se omi ngima to nyaka kale omiyo kiki sud kata matin. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. A construction kae gima keti bedo contractor number 1 and trust gi mwandu ni ma intiere godo ma idwa invest e tije ma idwa timo go eko. This is the goat, rich in nutrients A, D, B12 and minerals like calcium and potassium. It's lactose mild, easier to digest and easy on your tummy. It's the goodness of goat milk from our farm to your table. A true alternative to other dairy products. Perfect for nourishing and nurturing the little ones. More Sangare, more goodness. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Magic. It all starts with a great start. Now comes in original and vanilla flavor. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo wuok eria kod kaka ng'ama miyo nyalo manage to ing'eni tijno ken mar ng'ama miyo kende en mar familia mangima ok kamano daktari yako mwacho ni nikech iken sama mine chandre to jaodi ok bing'e seche moko nokonye nadi kore gin ber ka gibe walamon gibe gi watch TV sani mondo gibe gipuonjre mondo ging'e kaka ginya konyo nikech ka joma mine mor to otomor ka joma mine mor to otomor aneno kikelo nwa ka picha maber mokalo daktari manyiso hormones kod kaka gichale dend dend joma mine chakre higni 20 nyaka higni 80 kendo kore kamoro ka higni ochako muno 40 60 ka kama koro menopause nitiere kod kaka levels mag hormones go chal adwani mondo mi kori iwuothane kodwa ka nikech igni 35 ka aneno ka kendo kono ang'ati more ka daktari kata kamano ma en thuolo ni picha ni ber nikech kwang'iyo ka pod jitindo koro ing'en ka hormones pod ok ng'eny kama
but kae kuma koro one fertile koro hormones ng'eny ginenyo between 35-40 but kichako chopo between 40-45 kato hormones chako dok piny to doka piny mos nyaka koro kisekalo 60 to koro ochal morumo koro kae kuma yudo nyathi yot kocha pod wadogie picha moro chamatin seche ma daktari pimonwa in bende nyalo wuotho kodwa koro ing'eyo ni en higni mage maber ka ng'ama miyo yude nyathi nikech hormones ema biro nyiso ka inyalo yudo nyathi seche makare kod gimomiyo kod kaka ndalo medo sudo kaka omedo lwar. Wabiro dok e picha mane wantiere cha intiere ka daktari erokamano ahinya. Seche ma mago dhi nyime inyalo tudori kodwa e yor SMS, namba mar SMS nitiere TV mari, inyalo tudori kodwa kokalo e line wa mar simu bende bang'e matin to sani adok ir daktari. Daktari? Koro anyisi ka yudo nyathi yot ahinya itineno ka koro hormones dok piny koro yudo nyathi piny kanyo bedo matek matin. Koro ji ochukre oyud nyithindo chon kapok hormones ochako dok. Wacho ni ji ochukre. Antiere ka kod higni 20 hormones gi nitiere to kata kamano ok ni gipong' chutho ma adebe ni pod gilosore pod gidonge dende ng'ama miyo koso ang'o matimore. Higni 30 obera chuthe. Higni 35 ka nyaka 40 to osechako dhi piny. 35 ka koro pong' chuth. Ka pod ogerore koso ang'o matimore? Nikech ka pod gitindo. Lakini nikech ineno ka hormones be pod ng'eny gini neno ni nyithindo around 20-30 be pod nyamako ich kata matindo as long as periods gi osechakre. Koro hormones kanyo nitie but ok ging'eny ahinya but medre to kichopo 35-40 to kore kin mwaluongo ni peak fertility nikech hormones ng'eny aito chako dok piny. Koro manyisa ji kik luor ma wate wanane safari ni. Erokamano ahinya, asante sana. Maka ber to 30, 20 ka ber ka ng'ato chukore yudo nyathi. Daktari ne wang'iyo kacha gigo matimore e fuoni mag ng'ama miyo seche ma hormones gi dhi piny, gik matimore lokruok mabede kit dende. Nitiere kamoro mani wachonwa kacha ni nitiere kaka e pelvic area tiende ni gi yo ka piny koni mar ng'ama miyo koro bedo mayom ma bende ne intiere okang' mar leronwa ni ang'o momiyo bedo mayom gina hormones kosa ng'a timore momiyo koro area mar ng'ama miyo no bedo mayom. Wantiere kod picha okang'eyo ni picha ni ema nyiso pelvic area kata piny ng'ama miyo machako bedo mayom koso. Ma konyo nyiso pelvic area lakini ng'eny picha ni nyisa yod nyodo tong' ma nyodo ka mwaluongo ni ovary od nyodo aito mae mwaluongo ni cervix aito mae en vagina. Koro gimatimega nitie muscles madongo mako organs gi iwe kanyo kumwaluongo ni pelvis. Koro kisechako chopo menopause or career usechako chopo to muscles gi bedo loose. Koro gigi mo mak motegno koro mbek ni matin aito waneno ga gik moko ka koro od nyodo ni chako lwar piny ka aito koro mama bo chako nyisin kata kobet to winjo ntie gimoro ma okuot piny kanyo or kobet to winjo ka okobed maber to kawaida ka koring'iye kipime gi yo uzazi ma normal no te ibo neno ka koro od nyodo no odonjo iye. Koro seche moko ntie surgery mitimo mondo mak gidog malo maber. Mama gote gina hormones. Ena hormones. Nena hormones. Ai wachonwa kata bende weche mag choke bedo mayot. Mulna kar choke bedo mayot nikech iwacho ga ni nitiere kaka ng'ama miyo kata nyathi manyako ni obed ni entiere kod diet kata kaka unyalo chiemo mondo bichoke ni obed motegno kata odoko ni obochopo higni 40 obochopo higni 60 mondo kata ochopo higni go to choke ni pod otegno. Wamula ne kara diet kod choke motegno. Kore mwacho ni be onego wachak exercise chon nikech exercise otimo rako yore achiel mamiyo choke bedo motegno. Koro negi chake chon okirit ni ka koro del oseti kidwa chako chukri go ichako ka pod itin tidhi go mbele. Koro bomiyo choke ni bedo ma otegno. Aito be wawacho ga ni madho chak ber kech chak nigi gimwa luongo ni calcium. Koro kinya kata madho glass achiel pile to chak mora kata kihero madhiang' ihero madiel pod bera. Aito be ntie
iluonge ni soup machoke. Beber ka ichwako, but kisechwake iweyo okwe matin nikech en ga gi mo mang'eny. To inya paro mbele kacha anyisi ni sama ji be chopo menopause to boche mo madel cha dhi malo mapiny. Koro iweyo okwe matin aiti bogolo morno iketo yore. Ichwake kata didek to kwe tigolo aito kore kinya madho soup no. Seche moko kinya kata madhe diriyo didek e week. E week. Jok moko be aneno ga kamadho soup mangamia giwacho no mit. Mano be machoke mangamia ng'ato nya temo. Aito be ka chieng' nitie be wacho ga seche moko idhi e chieng' ibo yudo vitamin mochon vitamin D. To ok chieng' ma sa uchiel kama nyithindo chai maber ma around saa 4 ema itero udhi e chieng' matin to koro del be bo absorb vitamin D. Aito choke bedo motegno. But most mine kosega kalo age 55 be wahero keto gi e supplements. Koro waketo gi e supplements man gi calcium, vitamin D, magnesium, gik molongo minerals gote. To gikaw ga kata smoke achiel, tablet achiel or ariyo kalure gi kaka dokta oneno ka choke ni ochamre ahinya mondo obed gi teko. Abo duoki kar supplements kanyo nikech geni choke bende gin gigo ma samoro ka okotegno ahinya to ng'ama miyo nyalo bedo gi chandruok. Samoro nene puodho to opuro timo gigene topo mana ka choke ne samoro mwach nikech iwacho gani choke ni bende mondo miyo tur thoro bedo mayot kanyo saidi. Kapo ni ng'ato ok nyal yudo supplements gi igni 55 kadhi malo, enena diet nigi exercise nyalo konye koso nyaka enena diet gi exercise. Aito be kore ma nyisi kiwe supplements ntie yedhe moko koro ntie test moro watiyo ga mwanya pimo twaneno nchoke ni ochamre marom nadi. Kwede da kochamre matin to ntie supplements mwami. Kwede kochamre ahinya man koro osteoporosis ni ng'eny. To ntie yen mwami masichimoko ntie minya muonyo dichiel e dwe e week dichiel. Or ntie moro michuo sindan dichiel e dwe. Tidhi go mbele mondo choke obed motegno. Nikech ka choke ok otegno tinya yudo kata kilwar or kata kikier matin to choke ng'ato nya tur. To kose tur to seche mabe gi yom no ng'en seche moko choke kotur lure ni chogo mane motur ichiedho giga giketo chuma. To chuma no bedwa ka chogo tegno. Koro idon seche moko ka chogo yom ok nyal ketni chuma. Ema seche moko neno ga dae moti e subtal koro oketne kidi chai ma maybe oywayo tielo nikech gijatur ga hip kanyo ahinya. Koro ibet kanyo tibet e subtal ndalo mang'eny. Kidi ma itimo nade? Ne watiere kod chenro moro kod Dr. James Obondi Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Ne watimo joint, hip joint replacement. Mabende wacho ni mine mabende higa osedhi mang'eny yot mondo mi samoro gik moko chamo chogo kod gik makamago. Kidino ema okawinjo ni en kidi mitimo. Okmano ma en ga moro ma ka ng'ato tur koro ing'en choke kose tur koro onego ywagi. En ga kidi ma ywayo mondo koro chogo obed maber, ochang maber. Koro kiyudo joma ok inyal tero theater nikech maybe choke gi yom or maybe ng'ato nigi tuoche moko mang'eny or seche moko ka ng'ato be oti matin koro iketo ga kidi moro ma imako gi tielo to yware piny mondo koro ibeta kanyo nyaka chogo ni makre. Inya kata bet e subtal dweche 2, dweche 3, dweche 4 nikech be ochango mos. Koro ok en gima yot. But weluor Ruth aneno ka kar kidi kanye mama kodhoga nikech wasetimo chenro mar penj laktar sani dhi mana higni 2 to pok waromo kod kidini. Adwa ni wang'e ane weche mag mood swings. Samatin ng'ato moro amora samatin ochwanyore, samatin be nonyiera samatin omoro mana ywak kendo ywak. Kapa ni wamake kanyo wayudi e yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Seche mwaduogo ni thuolo dhi bedo mari, idhi yudo thuolo mar penjo laktar. Namba mar SMS nitiere TV mari, namba mar simu nitiere TV mari, Facebook page en penj laktar, kata Facebook page wa Ramogi TV #penj laktar. An bende nyalo yudo e Facebook page na en Nyar Joseph mondo mi go mbaka kod daktari wa mabende nitiere studio. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga.
Machiegni urunyu kwa Ramogi Juang e wang jowi mar Ramogi TV ma en tiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Juang. Inyalo oro request mari. Ote machuok yari adeka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aroji bended breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Yenga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Mujenge kigero tomam nagede nerawani kigoyo mujenge kigero nagede nerawani awacho nati mate na kena uri seme wapi na security nyaralego donge nati mate kata kininde na mutino mondo mi usikize tim mar ching moro nwadag maber idiyo star 860 star 418 as Ramogi TV kod jothumbe duto. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Koro ka biro to ka adonjo to ayudo ka oto wang'te dhano bende nie wuon odno madichuo gi dhako gi nyathi owang'te. Dichuo min ode gi nyathigi owang' ma otho e mach manyo muoche odgi e gwenge mar Rangwe, Homa Bay. Gi ket thuolo mar registration madhi mbele ni gi mede gi jumbe 2. Migawo mar somo korikwayo mondo chor nyime thuolo mar rwako jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod midhiero mokwako chenro no. Ja ohala Jaswant Rai koro were gi buche ma yande omake wi kambi sukari mar Mumias. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ma en kidieny mari penjo duto te ma inyalo bedo godo tudri kodwa yor SMS, Facebook page, tudri kodwa kokalo yor simu, daktari ntiere studio, ageno ni kori mar duoko penjo gi duto te. Ikori? Aikora. Kero kama na nyaka ne pok wadhi yo ne wang'yo kacha mood swing kod menopause wamuwe kanyo matin. Koro mood swings ingen en moro ma ngato liet kawuono ong'ich kawuono ikia kata no bed kode nadi jok moko yudo ni igi wang' piyo gikecho piyo gik matindo tindo to ena nikech kaka hormones koro lokre dende koro gimwa wacho ga ne en na kidak gi ngato to ngato nego beda nong'e kaka be oelewa imatin but okenga gimoro makoro nyamiyo ugore but seche moko nyamiyo ji nyatuomre matin koro kando gi mood swings en gan seche moko bentie moko ma menopause or ka menopause biro koro gi yudre e stage mwa wacho ma depression ma koro gin piny ahinya
to mago ema koro tich go tek nikech seche go owinjo nyaka gima dende ok dwa notim gimoro ok odwa nowuo gi ji ok odwa kata wuok oko ok odwa timo timbege tijege machon odwa nobed e kitanda obeda beda kanyo koro mago ema kineno ka seche moko ng'ato nigi ranyisi kamago to ber kutere e daktache moko mwaluongo ga ni psychiatrist o psychologist mondo seche moko wuo kodgi onyisgi ni ma en gima timre minete aito moko seche moko gonyre maonge yath moko be seche moko imiyo yath matin mondo okel moods gi malo matin to kar mondo mi ng'ato madhi yath bende nitiere yo ma inyalo wega weya ng'ato mondo kapo ni ok odwa tiyo tijene tiweya ka mudo duogo no dwa tiyo tijene bende odhi nyime kod tijene tapani ma en ote ma bende onego dhi ne jok ma ji odak godo support minyalo miyo ng'ato seche machal kod ma again en man seche moko jok moko kan piny ahinya to moko nitie ga man piny ma chiewe ok yot en dal moro ma seche moko ikia ni timri kata kode nadi mago ema seche moko ibo migi counseling kotamre timigi yath lakini gimo wacho gan ber ahinya en mondo ji opuonjre kaka wapuonjre ni wan kaka nyiri matindo be wang'en ma en gima biro kori chako ikri ingen pile ibo neno ka ndalo dhi i celebrate anyuola ni higni ka biro bato ne gingen kisechantie higni ma kochopo to gini biro kori chako ikri aito be kineno ka ranyiso chako biro to ber kidhi wuoyo gi daktari ni obo mnata yo maber aito seche moko ingen be in go siepe mambase ni makoro be uchaka wuoyo go tibo nyise ni anapan kora winjo kama tibo yudo nji mang'eny daktari nyalo kawo simu kiena Hello Sara penj laktar Ramogi TV machiegni penj laktar machiegni ma Sara Singa ama penjo daktari niya awinjo kanyo kowacho ni ber ka ng'ato nyuol chakre 20 30 kadhi mbele to ka ng'ato nyuol gimoro 35 kanyo alafu hello wawinji Sara dhi nyime to gi kito ni iteno de go ng'ato tiende nie ena kidi manomol koso en kidi mar hospital nikech ng'ini nitie jomoko winjo kamano to ng'ato ka winjo ka en gi shida moro to dhi wacho ni nowacho TV ni nyalo ten kidi gi tielo erokamano ahinya Sara daktari dona zidi wach kidi ni dhi chendo mbele ma maybe wabo bet gi puonjruok moro mwanya luongo daktache madil ga gi choke kwanza joma choke gi otur kwa bet gi puonj ma joma choke gi otur tubo neno kidi ma wacho ni nikech nitie jok moko itero ga e surgery e pala jok moko ok ter koro kik ji bed gi luor ahinya e wach kidi no lakini kwa dok penjo mokwongo en ji inyanyuol higa mora emnan kitin to be kitingo nyathi to yot adwani make kanyo kar higni ma onego bed ni nyathi ma nyako nyuole kata ng'ama miyo nyuole atire kod Beatrice e line Beatrice hello penj laktar hello machiegni penj laktar penjo ne niya dhi nyime Beatrice asebedo an gi 38 years so natimo family planning mar depo so asekawo almost 6 months koka attend mano shida nani kanyo koro wabo chako gi penjo mokwongo cha higni monego be ni ng'ama biro ting'e nyathi kaber kata wabire mar Beatrice koro kaber en higa moramora but sama koro wan higni 30 40 50 40 35 40 20 kanyo mago maber watindo del watindo onge teko onge weche mang'eny lakini kwa chako bedo madongo onge ga wach nitie joma oseting'o nyathi kata 50 years emnan sechego inyado ni in gi tuoche moko kaka pressure sukari moko manyisi thyroid koro ma ena ich moro matek nikech in gi tuoche moko mang'eny but ng'ato nya yudo nyathi kata kwa wacho ma ichop manyisi ni ranyisi mege menopause ni periods biro ka yware to lal
kanyo pod ing'e ni nyaga yudo nyathi. Koro kiki wen ko yuare koro in sawa, kiki uket protection moko kanyo. Ko kiti gi family planning, te jomo se yudo nyathi ka wen gichopo menopause. Mana kaka ni wachini luore kod dend ng'ato. Adwa duogi Simba Beatrice. Beatrice ne ntiere kod penjo kacha kendo winjo kaka wacho jegni 38 yande notiyo kod family planning dweche 6 kapok oneno periods ge. Gini nyalo dhi ma odonje owuok area kata chope menopause koso ntiere gimo nyalo timo mondo periods ge obi horire kapo nono dwaro nyathine moro. Make kanya ka Simba Irene Irene, hello, penj laktar. Hello. Machini Irene. Nyinga I and give 48 years. Ilgi? 48 years. 48 years. I said you get a day. Is it yogi? Jadel. Ndalo mana tiyo gi jadel. Gamalo mostly. Kata ko biro to no biro matin. Koro penjo na en. Ndalo mana tiyo gi jadel nyalo bedo ni tong ne ok machua. To sani endi aneno gamalo after every 24 hours, 24 days. Periods biro bang 24 days. Mano nyiso ni anyalo yudo nyathi sani ma successful, an 48 years. Koro an gi penjo ariyo, kabed ni ndalo mana tiyo gi jadel, tong ne ok machua, to sani ba anyalo yudo nyathi nikech periods agin regular 24 days. Ero kama na Irene, ebo mi wantiere kod daktari e studio. Okay, koro kwa ng'iyo penjo ma Beatrice, en nikech notiyo gi sindan ma depo emomiyo periods ge nolal dweche 6. Lakini ok bilal chuth nikech dipo mane tije mondo periods olal mondo kiki yud nyathi. But tiyo gi dipo no kende ok bimiyo ochope menopause nikech be pod otin. Koro ka dipo serumo nikech moko yudo ga niketo after 6 months, moko seche moko after 3 months, moko 1 year kanyo. Ko kichuori kendo to bodoka e cycle ne moro ma regular. But kwariwo penjo ariyogo en seche moko kidwa ng'eyo ka podi ovaries gi golo tong, ntie tests mwatimoga nikech by the time minyuoli kanyako matin in gi tong ma fixed. Koro kibiyudo tong moko ni tong losore onge gimoro kamano en mani lose tong every month nyaka by the time makori chopo menopause to koro ovaries gi ok gol ni tong mang'eny. Koro ntie tests minyaga tim ka especially in ng'ama dwa temo yudo nyathi ka maybe ni isebedo kitiyo gi family planning moro ndalo mang'eny, twacheko wang'iyo hormone levels gi aito be koro wang'iyo ni stock midonggo matong chal nadi aito korite matem. Ero kama na inya openyo ni entie gi 48 periods ge gin regular toki gi ndalo 24 nopenyo ni bendo nyalo yudo nyathi pono no dwaro nyathi. Oye seche moko inya yudo eman koro yude ok yot. Yude ok yot nikech tong be wanya wacho ni ti to be tong ti stock odhi piny to be tong oti ok gitegno kachon but inya yudo kikasri akasa at 48 no iyuda maber. Ero kama na inya adwani mondo mwang'e ne weche mag bedo e achiel kod jaodi kata kamano mamake matin antiere kod simu. Hello, penj laktar. Hello. Olalna kata kamano penjo mantiere ka en weche mag bedo achiel kata weche mag riwruok sex and menopause. Ani wacho kata ntiere kaka seche ma ng'ato osechope kata mowuok e ria ntiere kaka weche mag riwruok bedo matek, rem donje kod gik makamago. Hormones nikech hormones osedhi piny. Nikech hormones chako dhi piny. Koro ibo yudo ni in fact joma nyiri wachoga ni sexually gichopo a peak manyiso ni inya enjoy sex ahinya in your 40s. Koro mano are the best years of your life. Aito kichako chopo menopause to hamu ma sex chako dok piny nikech hormones be dok piny. Koro ibo idontie mine moko ma bo dok piny completely but bang kata higni 5-10
nikech wan ka gi both hormones mar joma mine mwaluongo ni estrogen to wan gi testosterone matin. Koro testosterone ni ka estrogen osedok piny ma koro ina menopause maber, testosterone ni bo biro malo matin. Koro idon kendo nyiri kine 50s 60s kanyo to be rembi chwakre ichako chapni matin. Lakini sama koro wane premenopause ni to nikech hamu odok piny, aito be nikech changes ma body go through ni piny kanyo e vagina otuo matin. Koro ing'eni oonge mo moro ma kawaida wawacho ga ni lubrication. Koro yudon kaka to uchopo sama ji dwa romo kanachiel to kionge lubrication no to tek olit to hamu be koro onge. Koro ing'eni seche moko mane minyaga wuoyo gi mzee kochopo ni nyaka bedie to ntie lubricants moko mwa recommend ga gin iluonge ni gels, KY jelly ma koro nyawiro piny kanyo to koro be itema. Iwacho ni kori timoro kanade itema. Ero kama na ya daktari en twak mabede ageno ni kelo konyruok mang'eny. Adwani mondo mwang'e ne weche mag lifestyle kaka ng'ato nyalo dak premenopause, menopause, postmenopause. Namba 1 na wise winjo kimulo kata wach mar diet. Awinjo kimulo kata weche mag supplements kochopo kama to ntiere supplements makoro ng'ama miyo nego beni chamo kaka mag calcium, magango kendo. Mainly calcium, vitamin D, magnesium mondo choke obed motegno. But gimo wacho ga ni onegi beda kichamo balanced diet. Koro balanced diet ka en kwanza mang'eny onegi cham fruits, a lot, aito proteins bago koro ringo, rech, gweno, oganda. Makema kaka lifestyle kanya kawe simu. Hello, penj laktar? Hello, Ruth. Machiegni penj laktar? Idhi maber? Wadhi maber mitain? Openjo ni ya. An gi 28 years. In gi? 28. So seche moko mood no emasa moro kata mar dichuo no lal. Seche moko bende yani periods ok bi kata ok adhi for family planning do an gi nyathi matis lakini koro shida ma en go en mood no lala kabisa. Alafu seche moko katimo ich no to thoro ga wuok. Koro akeni mano obed momosa ma e shida nang'. In gi nyathi matin marom nade? Sani to an gi nyathi sani dweche 10. Lakini periods ok bi to seche moko yani mano to nolala mar dichuo no ma ok adwa kata nene bata samo. Debe ni ang'o matimore ka nikech en nyathi manyako ma pod tin, higni 28. En gi nyathi ma jadweche 10 dhi gachiel, ok oti gi family planning, onge kod gombo mar bedo gi jaode kata matin, wacho ni ok ogomb kata periods ge bende olal. Ang'o matimore kuom osiepani? No ingen periods ge olal nikech seche mi anyuolo nyathi, aito ki idhodho nyathi exclusively, mwacho ni kore en breastfeeding ahinya cha to seche moko periods be lal to leo. But gimong'en gibo biro nikech pod otin, koro en pod kiko bed gi wasiwasi ni maybe ochopo menopause gibo biro. But koro hamu ma jaduong' ni ng'en ma kuom joma nyiri mondi yud hamu oken ga enani dendwa emochwakre, nyaka bed ni wi mocho ni mentally in kuma ber, wiyo ikore, stress ok ng'eny. But ing'en ken ng'ama nyathi nyako matin en gi nyathi, maybe nyaido en gi nyathi moro, or maybe kata ji tuomre e ot kanyo, weche ok beyo. Kore mi boydon seche moko moods dhi adhiya bolal chuth. Kore mi wacho gan kichopo seche kamago to nego chak parre kaka nuherre chon cha mondo eku utem moko mach machon cha to gik moko bo bira. Kati bendo wacho gani hera idoyo. Hera idoya en puodho masiki igole buya tiole pi irita mondo mi obed maber. Daktari, nitiere penjo ma ayudo ka yore mag komo nyuol contraceptives. Samoro ng'ato tiyo kod yore mag komo nyuol mopogore. Bende ginyalo changia kata ginyalo miyo ng'ato donjo e weche mag early menopause kod gik ma kamago? Ok inyal chopo nikech ing'en main
yore meg pango family planning gi jok moko bo tiyo gi mimuonyo pills mago gin ga gina mondo periods gi obed regular to be seche mo imuonye no to hormones dok piny matin koro okinyal yudo nyathi ntie ma awinjo ka jok moko gocho michuoyo sindan depo or miketo cha jadel mago te gin ga gina mondo gi make hormone mwaluongo seche moko ni estrogen obed mang'eny aito koro ovaries gi ok gol tong but gintie koro chieng miweyo to tong bira maber aito ntie condoms mago ingen mainly gin ma joma chuo koro ok bi affect waka joma mine aito ntie coil ingen ni iketa I od nyathi kache uterus to beta to golo hormones iye kanyo to mano ok bi miyo ichop menopause keche ne od nyathi koro ovaries okomul aito ntie jok moko ma wawuondre ni iseyudo nyithindo moromo but okidwa nyathi kendo kori dhi ng'ado tubes tiel ming'ado tubes koro ingen kata kigolo tong to tong ni ok bi wuotho mondo bi uterus ka mondo kata kiromo gi jaodin mondo olos nyathi koro kata kotimni ga TL okibidonjo menopause penjo moro be ma awinjo ga ahinya en jok mo otimni kata surgery ma fibroids bo gol od nyathi kwa kawaida daktari ni ok bigolo ovaries ka gin sawa kong'iyo ingeno boneno ka gibeyo to bowegi but kata kogol od nyathi okibichopo menopause to koro ere tende daktari nikech ogolo od nyathi tong wuok nyathi ni dhi dongo kanye kata kapo okibiyudo nyathi but ingeni wawuondre ni maybe in gi higni 30 40 kanyo to fibroids okasi ingen pok ichopo menopause koro bodhi adhia to golo od nyathi but koro kibibedo kod complications koro kibed gi symptoms ma wawacho mang'eny ka koro life ni ena sawa but ionge od nyathi but mano wabomulo odiechieng' machielo ka nitiere gimoro mabendi dwa mulo ka daktari ni samoro nitiere yore makomo nyuol mamiyo tong' ok wuogi to ina tie kanyo tong' ok wuogi to tong' minyuolo godo nyathi manyako en namba ma fixed wang'eyo ni kata ka gin wachiw ranyisi gin adi inga like 300,000 300,000 yes koro seche mo giwuok ni tene ni in gi stock mar 300,000 kata kamano wach mo gik miweyo wagodo pod ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye daktari ninya yuda e clinic na en ga Nelson Awori en but Nairobi Hospital third floor suit A5 wayepo ga Monday to Friday 8 to 5 koro ng'ato bia kanye namba mar simu mar clinic 0738 80 9172 ero kama na Dr. Priska ageno ni odiechieng' machielo bobiro wago mbaka abobiro chak chone i exercise chiemo maber ichamo lembe ichamo alode mondo mi choke ni obed motegno mako chopo seche makoro safar dhi ka iolno to yudo ka ikori maber mago gik moko kuom weche ma daktari owacho mata e chendo ni en Andrew Otieno ne jogo picha mawa eruro kamano makende ne producer na Pape Chokor ero kamano Lindsay ero kamano nyamano director na mar Penj Laktar nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu machenro makik baiga kata matin oriti masani. Thank you daktari, asante sana.